Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono odiechieng' mar ariyo e dwe mar aboro 2020 kod auchiel arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ratil mwachako godo eka bang'e wabiro donjo e twak marwa achiel kachiel, twak ma bende wadhi mulo godo chal mar siasa e pacho ka nyakora mogi. Weche mathoth pod medo wuok e kinde ma jotelo moko wacho ni mae ka munyo bed ni siasa dhiye. Wacha ahinya to en mar ni to en ng'a munyo bed ni bedo jalup jatend piny William Ruto kaji dhie debe yiero mag 2027. Jo bodaboda ma Mombasa koni en Joho, moko kuom jokanyo mag ODM koni en Oparanya. E kinde mamoko kuom jokanyo mag sirikal koni Kindiki winjo bed ni pod medo dhi nyime bedo jalup jatend piny William Ruto. Siasa mako mach nyakora mogi e kinde ma bende kweth mopogore mag jotelo riwore kod jotelo mamoko. Nyowaneno ka e gwenge ma kadho nam chumi kocha Aisha Jumwa riwore kod kweth mar Orengo. Nyakwara mogi gin weche ma wadhi kelo ne achiel kachiel kama dhi bedo ka kod Swali Omondi ma en jakanyo mar Linda Mwananchi, wabedo kanyo kod Abdul Ramadhan ma en jakanyo mar UDA kaachiel kod Elisha Bok ma en jakanyo mar ODM. Wadhi go mbaka e twak mar ratil ma kawuono nyakwara mogi ratil mokwongo e dwe mar aboro 2026. Mokwongo wayudo ne thund weche. Ogi kamane gigwandore wan wawinjo mana ni ot ka endi kawuono ok ininde to dakika matin tawinjo ka omera monindo ni ywak ni mondo konye. Obila ma Nakuru omako miyo ma itudo gi chwoyo gi pala kendo nego jaode kar dak mar Rongai, Nakuru. Okwach kicho makwache ji adek ma itudo gi kuo mar ang'enge kar dak ma Kamrongo, Kisumu e kinde ma pedha pod medore ne jomaundu ma sani rocho kwe Kisumu. Musichelewe na matusi na ukabila na chuki. Hiyo mnachelewa. Kujeni tupange vile Kenya itakuwa nchi tajiri. That is the nation we must be proud of. Jatend piny William Ruto dok ne dwaro mare mar yawo twak e wi lek mar Kenya tok higa 2030 ka joket sirikal tesre to medo kwede. Machiegni nyakwara mogi jwang' mar yudo weche manyien na demba weche manyien mag ratil chakore sani achiel kachiel. Nyinga en George Bati. Bedo thuolo mar ndikona namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Obila ma Nakuru omako miyo moro ma itudo gi chwoyo gi pala kendo nego wuon pargi kar dak mar Rongai, Nakuru. Miyono ma jahigni 37 ma nyinge oyangi kaka Caroline Chebet itudo gi ketho mar monjo gi pala jaode ma nyinge Alfonso Chieng ma jahigni 27 bang' bedo gi gwandruok mag familia. Jirende mag joneno wacho ni ji ariyogo osebedo kod gwandruok mag ot gima gikoni ema ochweyo kelo tho. Ringre Ochieng otere kar kano ringre ma Nakuru Level 5 Annex ka irito nonro matut ewi nek mare ka chijno to ichano chwali e doho kiny. Ng'ama onindo ni en jiranda to gin joma nyobilo gik matindo to weche gi jowuok ga koko jabedo ga mana ka dwe orumo once in a month, dichiel e dwe to gisebedo ka gigwandore to ruma kamano ero. Koro manyoro gotieno ni beno bira ma kawaida maonge jirani mano wuok oko. An jirani ma next do to kano ogika mane gigwandore wan wawinjo mana ni ot ka endi kawuono ok ininde to dakika matin tawinjo ka omera monindo ni ywak ni mondo konye. To kamano kawaida jaywaga kamano. Koro onge jirani moro amora kata an wuor ka jirani ndok awuok oko. Elna ochuo achiake kope on the left then bur matut. Kaluwore gi gima biro mayudo kama owado dake ka Salga ka tayudo ka nyathiwa bleed mang'eny. Kang'iyo piny e dhot kaendi oyware kodhi manyo siepne ma jaluo mantiere ka mondo konye.
Matimo mos makenda ne familia mawito wuodgi masira makoch ne nyakwaramogi kama weche magwandruok magudi okelo midhiero e gwenge mag Nakuru kocha. Mos makende ne familia no kabende ratiro winjo yudre e kinde mobila okone gi timo nonro. Kwawere kod mago en obila mag okwach kich omako acheje adek ma itudo kod kuo mag ang'enge kar dak ma Kamrongo e kaunti ma Kisumu manoweyo ng'at achiel kod hinyruok bang' kwalo mwandu mag ot ma nengogi odhuro. Ma timore e kinde ma jo ohala Mariate kaunti ma achielo nogo bende medo se obila makono i monj ma kinde ka kinde mag jonjore momanore kod gige lweny manyo monjo kendo kwalo kar ohala moro mar math mong'ere kaka Havana Lounge kendo yombo kod mwandu. Cynthia Onyango mioler e wi weche mag arita ma medo kelo luoro e gwenge ma Kisumu. Apedha mager mag obila mag okwach kich ma Kisumu East manono maling'ling omako achije adek ma wang' dede nyomako ka monjo kar dak ma Kamrongo e dier otieno, achije manyo ketho mwandu kendo yombo kod mwandu mag ot kapok oweyo 100 kod hinyruok. Lipot mar obila yango ni achich mokwongo Regan Otieno Sylvester omaki kar tiegruok ma Kisumu Rotary bang' tipo mag wang' dede mako wang'e koting'o TV maduong' kendo yombo go e kuo ma tarik 30 dwe mar 7 higani. Bang'e otero obila nyaka Rabuor kama achich machielo moyangi kaka Mohamed Ramadhan kata Moha oponde. Obila lero ni Mohamed olwenye korienda Mbewa kendo lal miru ne obila kata kamano ginyalo mako achije mamoko ariyo moyangi kaka Christopher Onyango Koth kod Fidel Omondi Were maduto itudo kod kuono marang'enge. E kindeno obila bende oyudo moko kuom mwandu michichni gin mago mag kuo monywando nyaka gir tugo moro machalo bunde michichni osebed kitiyogo e bwogo ngima jopiny e kinde mitime njore makamago. Kata kamano, jodak Mariate kaunti achielo nogo ma Kisumu medo seyo obila mayulo e tich bang' jokuoye mamonjo kuonde ohala medore kwalo mwandu, ketho moko kendo weyo kochido chuny joket mwandu mayudo lal kinde ka kinde kokalo e monj mag kuom. E tiponi momak kod wang' dede e otieno ma tarik 31 dwe mar 7 higani, jal moro nenore ka yawo dhoot donjo e kar kano math kendo chako choko math mager achiel bang' moro kapok nyawadgi oriwore kode kendo konye medo kawo moko. Ma ok ginyiso luor ne wang' dede mamenyogi aching', achijegi ochoko mwandu magidwaro kendo wuok oko mos. Ka motelo ne ma, wang' dede machielo bende omakogi ka gidonjo kama opange kuong', giting'o magidwaro kendo bang'e lal meru ei mudho mandiwa ma okwako otieno e kindeno. Wuon ohala ni Masi Okumu moyangi kaka Havana Lounge koro dong' ka ywago reyo bang' yango ni mwandu mohewo 100,000 okwale otieno no kendo nyaka sani onge achich mosemaki bang' goyo lipot e tesend obila makochung'. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kaunti ma Kisumu. Kawasodo wadonje motende kod weche mag siasa. Nyakwaramogi en ni ogai mar ODM Oburu Oginga okoni duond bura mar ODM gi UDA osechuogo kweth mar jolony madhi telo e twak mar bedo kod manifesto makanyakla magidhi tiyogo e kampen ne yiero mag 2027. Ogai mar ODM Oburu Oginga oloso e sikund primar ma Kanyadhiang' e kar chung'o od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay e nyasi mar lam gi duoko erokamano ne jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda. Ka okoni ODM wang'ne dhi bedo gi duol e sirikal ma owacho ni gidhi chuogo gi duond bura mar UDA yiero maduong'. Ne otene kod jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga e kind jotelo mamoko. Wang'ne kwa dhi e 2027 okwa chungo presidential candidate. Kwa chungo presidential candidate to nyocha wawinjre ni mbele kacha wadhi support President Ruto for 2 terms. Right now, we are already in a stage where we have formed a team, a technical team, which is negotiating on policies of both UDA and ODM, and we are soon going to come out with a manifesto which we shall use to campaign. Party leader ma de facto kijijua majite ong'eyo Kenya te mangima ok en Sifuna ok gin tagi wacho ni mimi ni ng'awa. Koro wandang' wadonjo yuma cha adier ni wanego party wani wadhi donje gima wakia. Jodala wayua uru aerial malo kabisa. Wayua uru aerial malo kabisa. Nikech gimokel kae en ni mondo neg chama mar ODM mondo pogo ganda luo.
kosepogwa to moko koro dhi kocha, moko koro dhi. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne twak ma ochano mondo jo Kenya obed godo mar rango lek mar Kenya tok higa 2030. Ruto wacho ni lekno en mar menyo dongruok ma Kenya ni godo mondo opiem kod pinje mamoko ma osedongore. Jatend piny oloso e kinde lam mane obagi e kanisa mar ACK Badima St. Stephen's Chepkoilel e kaunti ma Uasin Gishu kama osekweth makero sirikande tesre ma owacho ni onge koda chenro kata ajenda motegno. Kuna watu wanafikiria ya kwamba kuna nchi zimeandikiwa kuwa nchi maskini. Kuna viongozi ambao wako na matatizo sana na mimi kwa sababu nimesema tujenge manyumba tuondoe watu kwa slums. Kuna watu wanapiga makelele ati mbona rais anashughulika na kuandikisha wananchi kila mtu awe na bima ya afya. Kwa sababu katika maono yao ama mawazo yao wanafikiria ya kwamba kuna Wakenya wameandikiwa wawe watu maskini. I want to say, for the avoidance of doubt, this country, the Constitution does not envisage a democratic and a poor nation. The Constitution envisages a democratic, wealthy, and prosperous nation. That is what the Constitution says. Are you against citizens coming together? Are you underestimating the power of citizens of Kenya coming together and discussing the wealth, the prosperity, the development, the future of our country? Or is it that you have no ideas? Or is it that you have no vision for Kenya? If you don't have a vision, millions of Kenya have. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiero twak ma jatend piny William Ruto chano mar keto ne jo Kenya mar rango lek mar Kenya kachopo higa 2060. Gachagua wacho ni twak ma kamano ok en gima owinjore ketie maino gie sani ni mar jo Kenya ni kod gik mathoth madiyogi. Gachagua loso e kinde limbe mare kanisa mar St. Paul's Murangaro mantiere Nyandarua kod gwenge mamoko manolimo odiechieng' ma kawuono. Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana. Hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga. Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060. Ni mbali sana. Aya, pod wane motende kod weche mag siasa nyakora mogi winjo kaka jatend piny Kenya loso, Rigathi Gachagua bende loso e weche mag lek mar piny Kenya 2060. Wadhi nyime ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto onge kod lek motegno ne Kenya kata ka okalo e twak ma ochano bago. Kalonzo wacho ni sirikal owinjore oket maino e kelo lokruok ne oganda ka okalo e chiro uchumi. Kalonzo loso e kaunti ma Embu kama ne olimo e kanisa mar All Saints Peter's ACK Cathedral. The whole of African continent has talked about Vision 2063, and that is not Kenya. Kenyans have a vision to be realistic and follow what is in the Constitution. What you need to do, Madam President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. We are one people, one nation, indivisible. Riwruog joriembo boda boda e kaunti ma Mombasa oseo paro mar moko kuom jotend duond bura mar ODM madwaro ni jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya ema mondo mi lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro. Giramo ni jatend migawo mar mwandu manitie lo Hassan Joho ema ni kod thuolo maber mar bedo e komno kalure kod bima osebedo godo e siasa mar duond buch ODM. Kagiloso Mombasa, joriemb boda boda go kotelnegi kod Samuel Ogutu okone tend ODM onego som pach jokanyo mar duond burano kapok gibedo kod paro makamano. Wan wadwaro ni mondo mi debe mar Ruto opong' gi kura sana sana kwa ODM.
Koro wan kaka jo bodaboda Mombasa ka, to gi wakazi wa Mombasa, ng'at mwang'e ma mobilizer maber, wan kaka jok mani ground, en Ali Hassan Joho. Ng'ani endi nyalo mobilize ji e Kenya mangima, ok e coast ka kende, manyalo miyo Dep Ruto pong' maber, nikech ka Ruto wuok gi koni, to Ali Hassan Joho nigi teko mar wuok koni. Onge ng'ama osetimo mobilizer e Kenya kae, e ODM, kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osebedo ma protect Raila Amolo Odinga kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osetimo juhudi te mar rwako Raila ka to mobilize ni Coast Region kaka Ali Hassan Joho. To ok mana Coast Region kende, nyaka Kenya mzima. Wazo kamae, lazima waziri Hassan Ali Joho awe considered katika meza kuu pale mbele pale. Tunatoa hoja yetu kuwa rais anaposimama muhula wake wa pili, asisubutu, asisahau. Hii ni sauti ya wanyonge ndani ya Mombasa County, na tunasimama na Ali Hassan Joho. Nakoromogi mago jo Mombasa ka chiwo sir ne margi ne Ali Hassan Joho. Erokamano ahinya okawiywe marwa mokwongo neno ka Awiko Woda Baba watching from Eldoret City. Erokamano Awiko William Oriema Honorable wachone Oriema Woda Nyaramba winjo weche manyien mag ratile yo makara ahinya Buore Nairobi ka. Erokamano in bende Daniel Omondi Ramogi Lera Nyasiaya. Erokamano Daniel amor ka ikete Ramogi TV kaso ka bende aneno ka yawa Frederick Omondi Ogweno Jakopere watching Onurka Bwa Imbani School area Kachuth Ndewa sub county wajeni entiere kendo mora ahinya. Alois Duor bende watching from Eldoret Alois bende watchwa chiel kachiel ka entiere Karare e yor mbui panien Qatar panondiko Qatar to ndikoren Karar. Thank you Okoth Alwach Lek nyaka jibedgo mane gima wacho. Samuel Achenje watching live. Erokamano nyakwara mogi yena mondo mi akaw yogi kanyo kaduogo to bang' thuolo machuok kende wadhi nyime kod weche manyien mag ratil Ramogi TV. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno.
Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag Ratil ma en Ramogi TV. Odhiambo ma kawuono chenro mag thieth odok piny e thoth ute thieth mag piny owacho ahinya to e counties ma Nairobi, Kaluo kod counties mamoko kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pacho kama ngima. Luoro nitie ni lakteche ok nyal biro tiyo kendgi poni ng'anyono odhi nyime. Judith Omondi omenyo ripodni kendo mae sigana. E chakruok mar juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar Universal Health Coverage, kaachiel gi ndalo mar adek mar ng'anj nurses e pachoka, kwan mar jochiw thieth ma limo ute thieth mag piny owacho ma otele kod tend counties odok piny miwuoro. E limbe wae moko kuom ute thieth ma Nairobi, ka wachako kod Mbagathi, kwan mar jotuo ma omolo kae tin, kendo kata lai mar thieth e chuok, chal ma kata kamano ne ok oyienwa kawo e wang' picha. Ma ok opogore kod ute thieth mamoko kama oriwo Pumwani kod Mama Lucy. E counties mamoko kaka Kwale, osiptal maduong' ma Kwale odong' nono maonge jotuo, kama moko ma orwaki mar nindo bende odar kiteri e ute thieth mamoko kalore kod ng'anyono ma koro weyo lakteche kendegi kod jochiw thieth manie tiegruok. Kwa vile mgomo huko unatuathiri sisi kama wananchi ama jamii ambao tunatafuta huduma katika hospitali za umma, ni challenge, na kwenye pesa pengine watakwenda private, wenye hawana. Kwa maana mimi nilipoona hapa hakuna, nikatafuta njia mbadala nikaenda private, lakini wenye ambao sasa ana huo uwezo wa kwenda private si atumia. Ka jochiw thieth ma jopuonjre bende ywak ni ndalo kalo kapok giyudo tiegruok madwarore. Nilikuja kusomea hii kazi ya uuguzi ama kusomea kazi ya udaktari with the passion. So when I see this mgomo going around, I feel disheartened. And I feel like, did I choose the wrong course ama what is it? So to the government, at least if they will be able to meet the needs of the yearnings of the healthcare workers, itakuwa vizuri. It will not only improve on us to them, but also the patients, at least itakuwa vizuri. E kaunti ma Kisumu, chenro ne ochako ng'ikore juma ma okalo. Onyi sai mondo abi agol usi kawuono. Koro ka chopo ka tedo ka dakteche onge. Koro gimoka ng'e ni usini anyalo bedo kode nyaka karango kosadhi agole kenda nikech ok notwang'e private. To kae mano twang'a. Ionge pesa minyalo chidhirigo mwanyalo dhigo private. Sirikal owinje ywak mag jopiny kata mag nurses. Ka riwruoge mag jochiw thieth to koni tend counties osetimo wich teko kendo kaka gimedo ywayo wigi e kaka ng'anyo biro medo dhi nyime. If at all the Council of Governors feel, or rather the counties feel, that because they have actually failed to deliver health services in this country, they need to allow that we revert back now the healthcare docket in their entirety to the national government. We can leave them with agriculture. We can leave them with other departments to be able to man, because health is a very sensitive docket. Moko kuom ng'ur ma jochiw thieth ginigo oriwo chopo kare ogirimiti mane gichuo wiye kogno, ndiko e yo ma ongirore jochiw thieth mag UHC, kaachiel kod chulo omenda mag rutaya mag jochiw thieth go. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasore ne jalup ker mar riwruok mar oganda Luo James Ayaga okwayo josiasa ma Kaluo mondo kichre gi chien kendo kik gidonjre weche mag siasa e kinde nyasi mar piny Luo mibiro bagi e kaunti ma Kisumu, kowacho ni kidienje 4 mag piny Luo mosekalo osepong' kod weche mag siasa, gino mathiro chenro mag nyiso kido kod timbe mag oganda Luo. E twak mare gi jofwamb weche pare mantiere Uyoma, jaduong' Ayaga bende okwayo oganda Luo mondo wuo kod duol achiel e kinde ma piny Kenya ikore ni yiero maduong' ma higa manyien, kowacho ni jotend Luo oserem riwore kanyakla kendo bedo kod aput maginyalo lose wechegi giwegi ahinya to e kar romo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumu. Nyasi mar piny Luo makelo kanyakla oganda Luo mawuok e tunge piny duto ibiro bagi boma ma Kisumu chakore tarik 14 nyaka 16 ma dwe mar 12. Pinje Luo mosebedo 4 ok osegolo ranyisi mar culture mar Joluo. Mana kaka wacho nikech ka ng'ato omiyi gimoro koro be nyaka orwaki meke. To this time ta paro ni anyang ka ng'awa duong' owe piny Luo bed piny Luo
Nyu ka kero wacho ni ji biro mang'eny kata moko osebiro wayudo julo ma Uganda ma jo Nigeria ma jo kure biro e kodo to samoro giaka gineno gima ne okelo gineno siasa ema gineno ka koro jogo kete ka sani koro raj mokalo ka watang to nyalo lokore a political rally ma koro jo siasa go imna siasa so akwane ka beto ge this time do ber pinjlu ma nyiso culture mar oganda. Kawadonjo weche mag tuke ni toki gini ochiko tim mar Kabras RFC koro yudo loch margi e tuke mag rugby tielo mar Dallas Sevens tok loyo tim mar Menengai Oilers points 19 kuom 5 e finals manobagi midhiambo ma kawuono e alap ma Mamboleo Showgrounds. Menengai Oilers noloyo try margi mokwongo dakika machuok kapok jotugo odhi e yweyo try manoloo kod jatugo John Okoth. Kabras kata kamano noyudo duoko mapiyo tok jotugo wuok e yweyo e kinde mane Royvon Ambale okalo jotugo gi ng'wech kendo loyo try margi mokwongo. Kabras noyudo thuolo mar medo try mar ariyo e kinde ma Mathias Osimbo nomiyo Derek Ashihundu opira kendo